wadonje paw tuke kuma Daniel Simo Ebenyo kaachiel gi Immaculate Anyango joloch ng'weye mag Sirikwa Classic Cross Country World Tour manobagi e boma ma Eldoret odiechieng' ma kawuono. Ebenye notieko e thuolo mokwongo e ng'weyego kidieny mar kilomita 10 bang' ringo kuom dakika 29 nyiriri 16 kendo tieko mbele Ishmael Kipkirui manotieko e thuolo mar ariyo. Immaculate notieko e thuolo mokwongo e kidieny ma Wakeni bang' ringo kuom dakika 32 nyiriri 55. Jepkoskei Jocelyn gi Catherine Reline notieko e thuolo mar ariyo gadek kaluore. Emmanuel Wanyonyi notieko e thuolo mokwongo kilomita 2 kidieny moriwo joma yawuoyi gi Wakeni ka Miriam Cherop gi Evelyn Chepkoech notieko e thuolo mar ariyo gadek. Ng'weyego noywayo jotugo mawuok e pinje 17. Since the beginning of the year, I'm happy that God is doing great things in my life. Standard ya mwaka hii naona imekuwa juu kuliko wakati ingine yote. So pia tunafurahia ya kwamba kila kitu imeenda mzuri. Sasa tunaelekea mchezo ya mwisho. Hata Kenya si maneno ya mbio wanariadha wanafanya vizuri. Hata sisi kwa kuandaa mbio tuko sawa na nimeona imepangwa vizuri, kila kitu inaenda sambamba. Nimeona athletes kutoka sehemu mbalimbali ya dunia. Club ma police orodho Gor Mahia gonde adek kuom achiel tuke adhula league maduong' pachoka manobagi lap ma police sako lap ma Machako Stadium. Club mar Bidco noloyo club mar Tusker gol 1-0 ka golno makende nologi